Gimago wadhi weche motenore kod kanisni riwruok matayo kanisni pacho kaendi NCCK okwedo monj mose neno kanisni mapacho ka mosemedore kinde mokadho ahinya to mano tim nyore kanisa mara Anglican manitie parish ma Witim e kaunti ma Nyeri kinde lam mano yore kod moko kuom jotelo. Riwruogno kotenle kod jakom margi Bishop Laktar Elias Otieno Agola kod jagoro Reverend Canon Chris Kinyanjui oyango ni riwruok matayo chenro mar pisas mag obila kaachiel kod obila ne orocho ratiro malamo ka oketi e penchike katiba kar 32. Riwruogno okadho kuom tendo yango kendo kwedo kwan monj mosetime kanisni masani medore monj mosetimano manochakore higa mag 2020 dwe mar 10 nyaka manotim odiochieng' manyoro makelo kwan monjgo nyaka ochiko e thuolono. Monj mokwongo ne otime kanisa mar Pentecostal Kenol Murang'a tarik 4 dwe mar 10 higa mag 2020 ka kinde higa mokadho tarik 20 dwe mar 7 nyaka odiochieng' manyoro monjgo osemedore. Riwruogno wacho ni monj kendo wito iro malungo wang' kuom jokristo kamoting'o muocho magina gi rocho lamo ok en mana monjo jopiny to bende monjo Nyasaye kalo milame manyalo kelo midhiero maduong' ne jotelo kaachiel kod oganda jo-Kenya. Duolno dwaro mondo migawo mar arita kwe mayiego kadho kuom jatende kotend apisas mag obila wuog oko kendo kwayo ng'uono e lela. Timo nonro mapiyo kendo mako jogo manopango kendo chopo kare monjno kaachiel kod kawo okang' ne apisas mag obila manotiyo gi iro malungo wang' gi lisasi.